abedne commissioners mag IBC go ne ka tang'eni samoro bende achiel kuom gi winjo wasane. Yes. Da wacho ne gima yot. Chiemuro chuth mbele pek. Gichiem chuth mbele pek. Nikech bati gigo magidwa timo e buo higni 2 nonego bed ni timo e buo higni 5. Mano mokwongo. Nikech kane osedhi e yiero mokalo morumo. Yes. Tiko ni onego bed ni chako pango yiero manyien. Tineno ka wakao higni 2 kwa onge commissioners. Tiko ni IBC ni en commissioners. Secretariat cha gina jok matimo operational issues. But gik mimanye paro midware kogno to commissioners gi ema timo nyaka chairman bede to gi jalupne to gi commissioners moko 5. Manyose bedo ka onge kalure gi man waneno mok wadwa doke. Ang'o miya wacho ni gichiem chuth mbele pek. Mondo itim yiero madundo 23 e piny Kenya kama ngima moriwo nyaka Ugunja. Mokwongo idwaro omenda mang'eny. To omenda ni nyaka igone budget. King'e ni budget ni wagoye ni Ugunja dhi kawo kama, Banisa dhi kawo kama, Kasipul dhi kawo kama, to gi Baringo Senate dhi kawo, nyaka igo kwano no maber. Masa moro bende secretariat no segoyo. Ting'eni kata secretariat ogoye kamano, to mondo pesa ni wuogi commissioners nyaka tim ang'owa nyaka bedie. So yiero 23 madundo manyaka gitim. Tapani chik bende nitiere mawacho ni kodong' en higa achiel to jidhi ombulu okone gitim ang'owa, okone gitim yiero madundo. Apani mane ma chik wacho koko to nitiere time frame mochiwo. Mang'iso ni wan ne ochawa chomo dwe mar 8. Ombulu ma higa nyien mabiro 27 ibro tim e dwe mar 8. Mang'iso ni gin mna gi higni 2 flat. To kwa ng'iyo chikno to ng'iso ni ombulu ni nyaka go kapok oromo dwe mar 8 higa manyien. Duoka gimar 2. Nyaka gindik jogo ombulu manyien. E go ombulu ka endiko jogo ombulu ka nitie tieng' diriyo. Yes. Nitie gimiluongo ni continuous voter registration. Ma bendo kosebedo ka timre kuom higni 2 mna gi nus. Ma in inyadhi adhiya ni romo higni 18 tidhi ka IBC machiegni kodi tindikori. Then nitie gimiluongo ni mass voter registration mopano bendo nego gitimo higa ka higa. Mago bende dwaro omenda makor gi lach gi chenro mathoth. Mano pok gitimo. Mar adek en puonjo ji voter education. Nikech nitie ng'ama nogo kura higa mokalo. Nitie ng'ama nyien makore kadwa dhi go kura nyaka puonjgi. Ni to kura ni igo nang'o, to kura ne ang'o miyo en important momiyo nyaka igoye. Mago gik ma nyaka gitimo.